Erokamano inya Chris Owino kuom ripota makamano. Jagoro mongirore migao mar arita mano kanyiero Raymond Omollo owacho ni familia jolweny kod kanisa ema biro yudo thuolo mar wuoyo e nyasi mogik mar ik jamadar Francis Ogolla odiochieng' makiny. Ogolo siem ne josiasa mondo kik ter weche mag siasa e nyasi no mabende ibiro tim e skul primar mano mar Senator Obama mayudore e sub county ma Alego Usonga. Millicent Adhiambo nigi mathoth. E kardak ma Ogolla e sub county ma Alego Usonga e county ma Siaya moko kuom jotelo e lemo mopogore pachoka kotelnegi kod jatelo mongirore migao mar arita Raymond Omollo ochopo mar neno ni ikruok makare oketi motelo ne nyasi mar kop mogik ne jamadar Francis Ogolla. Getting further details from Nairobi, so as things are emerging, we are also evolving our plans. Picha mako ka ikruok makagi kacha dhi nyime e lab skul primar ma Senator Obama ka jagoro mongirore e migao mar arita Raymond Omollo yengo ni skundno e manyasi mogik mar jamadar Francis Ogolla kine timre. P.S. Omollo olero ni grube adek kende moting'o anyuola, jolweny kod jokanisa ema kine yud thuolo mar twak kod jopiny ma kine yuor mar chiwo luor margi mogik ne mosenindo jamadar Ogolla. Because this is a state funeral, and of course the fact that it's going to be conducted by the military, the traditions and protocol, and what that means is that even for the political leadership, the expectation is that we want to urge you to adhere and respect the wishes of the general and also the protocol by the military. There would not be space for many people to speak. So at least it's just important that I put that out. Let us emulate some of the strong virtues that General Ogolla exhibited. Humility in service, dedication in service, honesty, integrity. We will remember General Ogolla for all those, and please let us emulate and practice that those of us who have remained with. Jagoro mongirore Omollo okoyo jopiny mondo kinyo nyis horuok makende ka girwako welo duto makine chop mar yuago jamadar Ogolla. We want to encourage the people of Alego, the people of Siaya, the people of Nyanza to welcome all our guests and also give the general a befitting send-off. Major General Paul Otieno mabende ochopo kanyo oyango ni ikruok mocho chieng' imedo ket kare ka bende ogeni jotend jolweny mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe bende kine chopi. We are going to host 3 categories of dignitaries. We have the local community. We expect to feed them as well as seat them. The local administration already is seized of the issue. I think, Madam, you are there in terms of taking charge. Then we have the VVIPs, that is the cabinet secretaries, the principal secretaries, other senior military generals, senior county officers, and the rest, including VVIPs from abroad that we are also going to host. Ringre mosenindo, jamadar Francis Ogolla kinefu nyaka lap ndeke ma Kisumu kowuok Nairobi kod kalapapla mar jolweny kama bang'e nitere dala ne county ma Siaya e yor apaya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ogolla, Siaya County. Pod mane county